Machiegni kendo ndalo achiel kende bang' mbetre mar piny Amerka golo siem makumo jopiny makono limo kaunti ma Kisumo kotenore kod ng'eto ma ibiro gol chieng' wuok tich juma manyien kod doho maduong' ewi bura madhi nyime mar kwedo yiero mar jatend piny Kenya. Jopiny ma Kaluo chwalo duondgi e yo machalo kamae mana kaka Millicent Adhiambo leronwa. Kaunti ma Kisumu en achiel kuom counties ma Kaluo ma pogruok e paro e weche arita kwe osebedo e kinde mag yiero. Azimio. Ma biro bang' mbetre mar piny Amerka golo siem machielo makumo jopiny makono ewi timo limbe Kaluo ahinya to e kaunti ma Kisumo e kinde ma weche mag yiero pok orumo pacho ka. Siemno lero ni kaluwore gi thoth mar kihondko mag yamb siasa makelo ng'anyo e kinde yiero, sirikand Amerka kokalo e mbetre mare ogolo siem ewi wuoth kata limbe mag jowagunda e kaunti ma Kisumu kendo kwayogi mondo gibed akicha kendo motang'. Kata kamano, siemno ok odonjo makare ne jodak ma Kisumu. Unajua verdict itakuwa ni nini? Ushaamka asubuhi mapema, unaambia watu wasikuje Kisumu. Kwani Kisumu iko nini? Warito mondo court ong'ad gini, pod kes dhi mbele, to US muoch ni ati detention Kisumu chieng' ng'ado bura. Gin ging'e ni detention madhi bedo Kisumu chieng' ng'ado bura. Gilero ni giikore mar rwako duoko moro amora ma doho biro ng'ado kendo nyayo kwe kaka gisebedo ka gitimo. Warito gima court dhi golo ema wabiro tiyogo. Kata ogolo mana noyiero ng'at machielo mok ng'atwa to wabiro tiyogo, oyiero ng'atwa wabiro tiyogo. Nikech wan wadwaro kwe, wadwaro ni mondo wasong mbele, piny odhi mbele, nyithindwa odhi sikul. Wan jo Kisumu sani wan jok moko ma luwo chik kendo wahero kwe mang'eny. Komachielo jodong mine kotelnegi kod Mama Phoebe Asiyo bende ogo duondgi piny ka gikwedo kendo seyo mokalo siem ma kamano. Chutho ok ber ka nyithindo bedo profiled e gima ok giseparo kata giseparo timo. We strongly feel that this position targeting the region is highly discriminative. As much as we understand the obligation of an embassy towards the welfare of its nationals, this shouldn't be done at the detriment of the local communities. In educational psychology, it is a situation that provokes a phenomenon called self-fulfilling prophecy, which simply means that is yet another way of inciting our youth to violence. To imagine that every single time we dissent, we are therefore termed as violent, or that there is going to be a prospect of violence, I think that's jumping the gun. It also goes to show that people have not recognized that people have moved on. Jodong minego opuoyo kwe mosebetie kendo jiwo oganda ahinya to rowere ma Kaluo mondo omed mana dhi nyime kod tim manyasino. Kata ka kes odhi machal nade, ober ok ober, kik uchiw thuolo, kik nyithindo gichiw thuolo ne joma ok ohero ogandani. To mae kwayona kuom oganda ma pod a mondo gikwe akweya mos e mier, kendo ka gin yawuoyi matindo mapok onyombo, to chan achana gi nyombi, piny ber, wan gi lowo to wan gi pi, ang'o moremowa? Pi gi lowo ka nitie to ji dongo adonga e piny, onge chandruok mabedo e piny. Kwe manyo wan godo kanoland results mag ker mar piny omed mana bedo kamano to wabed jogo ma oherore. Bende gin kod kwayo ne jotelo ma Kaluo mane oyier. Wakwayo ni jotendwa mantie moloyo governors wa ang'wen gimak lwet nyithindwa. E ote mar gavana ma Kisumu Ngire Peter Anyang' Nyong'o ewi siem mar kumo limbe jowagunda e kaunti no, Nyong'o olero ni oganda Luo gin jogo ma oherore kendo ma odewo nyaka jowetegi mawuok e pinje maoko. Omiyo onge lokruok moro amora mabiro bedo e weche nyayo kwe ma gisebedo godo e kaunti no kaluwore kod duoko moro amora ma doho biro golo ewi bura makwedo yiero mar jatend piny Kenya chieng' wuok tich juma manyien. Tend kaunti no omedo kwayo oganda makono mondo omed nyayo kwe nyaka giko ahinya to e kind rowere kaka gisebedo ga ka gitimo e kinde mokalo nyaka ne yiero ma higani chakre. Kata obedo ni siem ma kamano ni e bwo pend chike matayo weche mag arita kwe e piny mar Amerka, siemno ruyore kendo kapok thuolo mar dwe achiel rumo tok mbetreno ne chwalo siem maket gi mano kapok ne ogol duoko mag yiero maduong' ma pacho ka, gino ma koro oganda ok orwako kata matin. Millicent Adhiambo, Ramogi TV, Kisumu County. Ka wadhi nyime ni jogo ma odak kod ng'ol e kaunti ma Migori.